Kapodwan mana gwengo Ramogi juanga pinyo wacho jiu mondo chwal chenro mag dongruok e gwenge mamaundu kod kuo jamni oserochera arita nyanduat mar hoho mar okak. Kolose kinde chiwo sir mar somo kokale agulu mar CDF, Jod bura matiati William Kamketo nyisa pisa magarita matima apedha kono mondo mekik gidhi mana kaka jokedo to kar mano gichwal dongruok manyalo loko ngima oganda. George Bati miwaler. E kinde ni apedha mar kedo kod jomaundu manyayo kuo jamni kendo rocho arita nyanduat mar hoho mar okak dhi nyime. Jaod bura matiati William Kamketo nyiso piny owacho ni mondo timbe maundu kod kuo jamni orume gwenge makono. Piny owacho owinjo ti kod jolweny magitero e gwengego e chwalo chenro mag dongruok kaka gedo mag yewni mag pi, apeini, sikunde, osiptali kind mamoko, kar dhiadhia mana kaka jolweny ma ok dew dongruok mag jopiny. Ile operation mimi nataka kama mjumbe wa Tiati ni operation ya barabara, ni operation ya maji, ni operation ya mashule, operation ya makanisa. Hiyo ndio operation nahitaji mimi, operation ya hospitali. Ndio hii nchi ya Tiati ambayo iliacha nyuma miaka hii yote, hii nchi ipanuke. Sisi tukae kama Wakenya wengine. Kwa hivyo hiyo ndio operation tunataka. Na majangili askari watajua mali watapata. Ile mimi naomba ni operation ya maendeleo. Kamket moloso e kinde pogo menda maromo milion 52 mar siro somo e kar chung'ur bura mareno. Oluoni osiro kang' mar jatend piny William Ruto ma ochiwore godo neno ni jopiny modak e nyanduat mar hoho mar okak bende obedo kod arita makare kaka gwenge mamoko. Watu wengi wamengojea kusikia sauti yangu. Hata wengine wananiwekea wanatafuta videos ya 2018 kujaribu kufikiria ni nini Kamket anasema. Sasa leo nataka msikie kauli yangu na msikie mimi vizuri. Mimi ninaunga rais mkono. Lazima hawa majangili ambao wanasumbua watu warudishe kwenye mkono wa sheria. Na ukiwa na bunduki ya haramu, rudishe kwa serikali mara moja. Kato bedo ni piny owacho ne ochiwo singo ni apedha no dhi tieko timbe maundu e kaunti za auchiel marita oserochore koting'o Laikipia. Jodak mang'aru e kaunti ma Laikipia ywak ni jokwath moko magi koni omanore kod bunde okonore kendo rwako jamni e puothegi seche magotieno kato bedo ni wuoth magotieno kum. Tabu ya illegal grazers imetusubua sana. Na mimi ningetaka kusema hivi, kwa sababu wamerisha ng'ombe zetu usiku na iko na curfew. Curfew ni ya sisi wananchi wa pande hiyo wakulima, lakini wale wafugaji sio hawaekei curfew. Wakati tumetoa hiyo nini kwa shamba, hiyo mang'ombe, tumekuja nazo bila hata askari moja mpaka hapa. Saa 2 kufika ndio wanafika hapa. Hapo tuangaliwe sana. Hatuna mwenyewe ako hana mwenyewe kabisa, hakuna. Magitimore kinde ma jatend arita kwe hoho mar okak Abdi Hassan okoni nyaka sani giseyudo bunde manyalo hawo 20 kowuok e lwet jopiny ahinya mawuok Turkana kod Samburu ka ojiwo jok mamoko mani kod bunde ataro mar chik mondo odwokgi e lwet piny owacho kapok gichako tiyo gi teko e mayo ji gige lwenygo. We are approaching 20 in terms of firearms that have been surrendered voluntarily. We continue to urge and appeal to our people, particularly those ones who are within the 6 counties, to listen and heed the government directive. It is time to surrender these weapons voluntarily, because when it comes to the second phase, the language may not be the same. But we are calling upon them because from the way I see is that they are not ready. And if they are not ready, the government knows how to make people ready. E seche gi apedha dhi nyime gwenge mag hoho mar okak marita osebede mambek. Jopiny medo keto geno kuom apisa ma otere gwenge makono ni biro reso gi lwet jomaundu ma oserocho arita kendo thiro dongruok mag gwengego. George Bati, Ramogi TV. Kwa the county Kajiado Ramogi juang ywaruok